Odhiambo gik madwe maraboro ganario prario kod abich nyakoram gajuang machiegni ahinya cheno mar imwete pen pradek kod achiel waikoni weche manyien en dicha bende jatend piny Kenya William Ruto nolimo kaunti ma Siaya. Kabendo medo singo ni chenro mar ng'iewo e yor mbui mar e-procurement nyaka tie pachoka. Kabende hosingo medo kedo kod mibadhi momako kumba mar thieth mar SHA. Amiler mutende kod mano ka achiel gi mamoko nyakoram gajuang e chenro mar imwete kaka pilego kod wambaka. Nyato dwaro her mar winjo pachi e lai marote machuoke na ria deka uchiel. Nono kama menti live Facebook Ramogi TV ke mbui mar SK achiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. Jatend piny Kenya William Ruto makochungni bede migepe mag serikal nyaka managi lony manyasani mar mbui e nyiewo magi kaka yor geng'o mibadhi. We revive and we bring new investment into that region and into that Yala swamp. En geno ne jopiny ma Siaya ma osebedo kadwaro dongruok e thidhia Mayala ka jatend piny Koruliko ni nyaka kete e lwet jaket mwandu mabiro kelo dongruok. Kukosa tumekosa amani, sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba. Walini attack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. Na kama ulichelewa kwa shamba, ulale huko, uendelee kesho ya. Ng'ato achiel wito ngimane ka boro yudo hinyruok e tulo ma omuoch kind jodak ma Mau Narok. Jalako maro en Belinda Phillips machiegni nyakoram gajuang e chenro maro imore nyinga Lydia Hokeyo. Jatend piny Kenya William Ruto obono jotelo matiyo e piny owacho ma ok dwar chenro mar ng'iewo e serikal e yor mbui kata e-procurement mondo gwe tao kendo wuogi apisi. Nowuoyo e kaunti ma Siaya kama nosiro chenro no kowacho ni obiro konyo e geng'o rode mag kuo e piny owacho ka jatend migawo mar omenda John Mbadi bende oramo ni kata tek to ng'iewo e yor mbui en chenro ma nyaka chop kare thurka. En lamo manoriwo dinde mopogore mano bagi kaunti ma Siaya. Nyasi mano tiele jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny omedo goyo poro ne chenro manyien mar tao chenro mag ng'iewo e piny owacho mano mar e-procurement ma itayo e yor mbui kobono jotelo matiyo e piny owacho ma kwedo chenro no mondo wuogi apisi kar chung e mbele chenro makamano. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi nyingine. I am also not getting distracted to implement e-procurement. EGP is the way to cut on wastages in the government. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Ruto wacho ni chenro ni biro geng'o rode mag kuo e piny owacho ka jatend migawo mar omenda John Mbadi oseo jogo mawacho ni chenro no ok ti kowacho ni gin jogo ma wuoya to pok otemo tiyo gi chenro no. Kuna watu wengi wamezoea kandarasi ya ukora, kitu ya shilingi 2 tunanunua shilingi 10 kama serikali kwa sababu ya procurement ya ukora hapo ya quotation na nini na nini. Tumesema tunaweka e-procurement. Wacha ijulikane imenunuliwa pesa ngapi na imeuziwa serikali na nani. How can you say it is not working and you don't even know how it works? Only 13 counties have been cleared by controller of budget. So your counties cannot procure because you have not cleared with the controller of the budget. The ones that have cleared with controller of budget, by next week you should be ready to start procurement. Ruto seo weche ma osebedi ka iwacho gimoko kuom ute fwambo makeo ni chenro makamano mibadhi osemieno Kambadi to wacho ni omenda mano otigo e chenro no en milioni 370 to ok bilioni 5 kaka ilieko. Alafu ndio wanaandika headline, sijui Mbadi sijui 5 billion sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. That system is only worth $2.9 million, which is about 370 million Kenya shillings.
I did not procure that system. If you thought it was procured yesterday, you are behind the news. It was procured in 2022. I was a member of parliament for Super South. Koro en yuaya ayuai kind od bura gi bad sirikal maduong' bang' cheno makamano kwedi od bura juma mokadho. Kajatan migao mar omenda John Mbadi to wacho ni onge oboke mano ochwalo e od bura mondo mi otwagie koramo ni cheno no nyaka ti godo. Wenge koro rango ka bende cheno makama ibiro ketie tem. Iko ento jatend piny Kenya William Ruto bende koro golo duonde wi wach mar thidhia mayal mayudre kaunti ma Siaya mawach ne osebedo ka kelo wich bar e kinde jopiny. Joket mwandu kwa josiasa e kaunti no. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ka thidhia no nyaka sani ok kel yuto malong'o mowinjore kode ka koro nyaka koro ginon kaka inyalo ti kode e yo makare. Penjo en ni biro many jaket mwandu machielo koso. Steve Biko tiere kod ler. Kar thidhia mayala mayudre kaunti ma Siaya osebedo ka ywayo joket mwandu mopogore. Kata kamano, ei thuolo mar dweche ariyo sani, ywaruok osebedo kind jaket mwandu machon mar Dominion Farms kod masani mar Lake Agro moramo ni kindene mar wuok kanyo pok oromo. E sach nyasi mar alame kanisa ma ACK Diocese ma Maseno West, jatend piny William Ruto nowacho ni kar thidhia no okel dongruok kaka owinjore kosingo lolruok gi joket mwandu mopogore mabiro nyuolo dongruok. Keti chini na wawekezaji so that we can make sure that we revive and we bring new investment into that region and into that Yala swamp so that we can take it forward into the future. Penjo maduong' en ni Lake Agro matiyo sani biro dhi nyime koso Dominion Farms biro kawo kare koso dibe ni nyalo weyo oko joket mwandu ariyogo mondo jaket mwandu machielo emokaw kar ting' mar thidhia no. Komachielo, jatend piny bende nolero moko kuom chenro mag dongruok ma piny owacho mamalo oseketo e iko omenda masani ne kaunti ma Siaya. Kaka yor keyo sitima ne mier mohewo gana 14, piny owacho oseketo thenge omenda maromo bilion 14 ne kaunti ma Siaya kende. Tumeweka 1.8 billion to connect 14,000 new homesteads to electricity in this Siaya County. Na tunafanya hivyo katika sehemu zingine zote za taifa letu la Kenya. Apeini mantiere bo sirikal mamalo bende okodong' chien ka omenda oseketi mar bero chalgi e kinde magedo mar kama meli gowe e dho wath ma Usenge bende osingo ni biro chakore machiegni. Barabara tulikuwa na budget last year ya shilingi milioni 500. This year tumeongeza hiyo pesa mpaka 2.5 billion ya mabarabara hapa Siaya County. And in the coming months, we are going to enhance and put another 1.5 billion so that we have a total of 4 billion shillings to build roads in this Siaya County. Jatend piny bende nodok ne chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore kowacho ni omenda maromo bilion 17 oseket ne chenro makamano e kaunti ma Siaya. Tumeweka pesa bilion 17 ya affordable housing. Tunajenga nyumba yetu hapa. Nyumba 882 tayari inaendelea kujengwa, mimi nilikuja kuzianzisha. Tumeweka kandarasi ingine hapa pale kwa civil servants hapa Siaya Town. Another 1,000 housing units tutaanza kujenga hivi karibuni. Bang' yudo keyo mabupno, moko kuom jotelo kaunti ma Siaya nonyiso ikruok margi mar tiyo kanyakla gi piny owacho mamalo mar neno ni chenrogo oketie tim mar bero ngima jopiny. Omiyo wamor gi gik madhi nyime. Jadi moyienwa anj wuoth kanyakla gi national government mondo piny otire. Mwasebedo ka jowadwa tedo jirani. Soya mabiro nwaga. Tile mabiro nwaga. Sa ochopo. Mwabe korwadwa mondo watedi wabende jomoko winjie sochwa. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Kawantie kaunti ma Siaya, jatend piny Kenya William Ruto singo tieko chuoth mibadhi mokwako kumba mar thieth mar SHA. Timo wacho ni achude mantie sekta mar thieth ne odar godo kawuok e okumba machon mar NHIF.
olose kaunti ma Siaya kama owacho ni kata managope maromo bilion 30 ma ute thieth bandho NHIF sirikal ok bi chulo nyaka tiek puodhgi. Kaka Youth Moi Larono jotelo ma keto sirikal tesre bende omedo soko wach makamano. Endebe mar kumo achudhe mayako kuma mar thieth mar SHA makawuono ogo tache kaunti ma Siaya kama jatend piny William Ruto ne olimo. Jaod bura ma Uriri mak Nyamita omako amen kod jaod bura mamoko madwale nyicha olieko ni kod ute thieth manie listi mag ute thieth manyicha olor kendo malisen mag tich. Nyamita okwayo Ruto mondo miyo kum ng'ato ang'ata ma ok orango lemo ma en go e pacho ka. Paro ma osir kod jatend migawo mar omenda John Mbadi. Mbadi koni chutho ok owinjo se okang' ma migawo mar thieth osekawo eloro ute thieth mayako omenda mar jo Kenya. That maybe there are a few members of parliament who are also running hospitals. If there is a member of parliament, including myself, who is running the hospital and is involved in this fraud, we want to urge you, fieka hao. If there are religious institutions that are running hospitals that are involved in this particular fraud, fieka hao wote. People who don't have information and details about what Oluga is doing with the Duale in that ministry are the ones who are talking out there. Just by us doing an assessment in 6 counties, Your Excellency, hostels in this country, some hostels in this country have been taking money from Kenyans, and yet Kenyans are languishing and suffering without treatment. Odiochieng' manyoro oboke mar piny owacho ne ogo chapa nyinge mag ute thieth ma hawa 1,000 kama 544 ne olor ka 454 ne omali sen mag tich. E kwan ni moko imieno kod obadho mar yako omenda mag SHA tok chik. Ruto odhi nyime kod godebe mar tieko mibadhi go ka okoni kata mana gowi mar bilion 30 ma ute thieth ne odargo kowuok e NHIF ok bi chul nyaka chop puodhni kwayo mag omenda go okalo rameny kendo mibadhi okomieno. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi, and we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ama namagani jameni? So we are telling the people who think the theft they were carrying out in NHIF watalete kwa SHA, nyinyi mnaota ndoto ya mchana. Haiwezekani. Magibiro e kinde ma mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua to ramoni sirikal ong'eyo mibadhi ma okwako SHA kendo gisebedo ka gichulo ute thieth maonge kata bang' dar kowuok e NHIF nyaka yo kumba manyien mar SHA. Pesa ya SHA inatumwa kwa hospitali na not exist. Yet hospitali ya kanisa, mission hospitals ya PCA, ya Catholic churches are not receiving money. Money is being sent to non-existent hospitals. Sasa waziri naitwa Dwaya anasema we shall shut down all those hospitals. How do you shut down hospitals that do not exist? Ute thieth ma olor kod ma omale sen mag tich olandore e counties ma opogore kama oriwo Homa Bay, Nairobi, Mandera, Wajir, Kisii kod Nyamira. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mbele Nyakorom Gajwang' ni jaod bura ma Nyando Jared Okelo ojiwo jotelo makaluo kod oganda mondo chung' motegno masiro jotelo ma omiting' sirikal mar broad based. Jaod bura no manyo lose skund sekondar manyadenda mantie Suba South County ma Homa Bay osiro jatend migawo mar omenda John Mbadi e chenro mag dongruok owacho ni oganda ka ok osiro jotelo go to dongruok machopo kaluo sani kidek ng'adore. Okawa igni 63 mondo kane wayud minister mokwongo e piny luo matelo ne pesa. Okawa igni 34 mondo nyo wayud PS mar internal security koyugi notho. Igni 34. Homa Bay une munyalo rito nyithindu ariyogi. To kik bedie ni jo Homa Bay ema chak go nyithindegi kendo. An kora ngongo kadwa rito igni 63 Kambadi osea ni eka chieng' mi jaluo moro ok bi yuda. Okaikora rito kendo igni 34 e kwa chak wayud Raymond Omolo moro.
ma wan go gi sani magimekwa. Omiyo urit Raymond, urit Mbadi. To nikech kata kopono golgi, to ok biduoge Subaka, ok biduoge Homa Bay ka. To be ok bimigi Jaluo, inyalo migi ng'ama chielo. Koromgajuang liet podo kwako gwenge ma Tipis e tong' mar Nakuru kod Narok kama ng'ato achiel onegi kendo ji moko 8 noyudo hinyruok e kinde lweny mag dhoudi manomuoch e gwenge ma kono. Kaka Cynthia Onyango miyo ler mohewo udi 10 owang' e kinde lwenyno motimore otieno ma piny orugo kawuono ka gie sani tend arita kwe okumo chenro mag wuoth chakre saa 1 mar odhiambo nyaka saa 11 mar kogwe. E gwenge ma Tipis e tong' mar Nakuru kaachiel kod Narok, jodak oting'o mwandugi ka gimanyo kar dak manyien bang' ute 12 wang' kod ji mamoko ma ok ong'ere e kinde lweny manomuoch e kind dhoudi 2 e otieno ma piny rugo kawuono. Ni kukosa tumekosa amani. Sisi ni mmoja wenye wamechomewa nyumba na tumeenda kutafuta amani. Lakini yale mambo nilishuhudia usiku sijawahi shuhudia. Watu zaidi ya 200 walivamia senta maploti yetu na mpaka kujeruhi wengine wezetu. Na ndio nimeona siwezi vumilia, heri niende nyumbani kidogo mpaka amani ipatikane, lakini najua kwa sababu Mungu yuko na serikali iko, suluhu itapatikana. Gie sani obila okumo chenro duto mag wuoth kochakore saa 1 nyaka saa 11 mar kogwen e gwenge ma Tipis kuom juma achiel e kinde maluoro to pod ni malo e chal mar arita bang' ng'ato achiel negi kendo ji mamoko yudo hinyruok ma opogore. Waasi waliniattack usiku mwendo wa saa 2. Watu walikuwa wengi, more than 20. So wakanipiga, wakanikata hapa hivi, then wakaathiri jicho. Romo mar jokanyo e sekta mar arita ma owuok Nakuru kaachiel kod Narok odhi nyime mar temo kelo kwe gwenge makono maliet mar monj podo kwako. Naomba nyinyi tushikane wakazi wa Tipis market, kwa sababu yote Tipis vile nimesema ni mpaka yetu ya jimbo la Narok na jimbo la Nakuru. Kwa hivyo tushirikiane vile tumeshirikana mwenzangu hapa na kamati yote ya usalama. Kifika saa hiyo kila mtu, na kama ulichelewa kwa shamba ulale huko uendelee kesho ya bandari ya kuja kuchukuliwa tena na gari. Gie sani obila dhi nyime kod keto kenge motegno mag temo kelo kwe dier otieno kaachiel kod odiechieng' e tong' makono. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Moko kuom rawere manoyudo hinyruok e kinde ng'anyo mag rawere pod dhi nyime kod thiedho adhonde dweche 2 tok ng'anyo manotimo tarik 25 dwe mar 6 higani. Rego koni giserem yudo yore mag konyruok tok magina manogogigo chungo chenro magi mapile kapile. Jafo mar Armstrong Osutwa ntiere kod ler. Clinton Dea ne en jatedo mane tiyo achiel kuom magawa madongo e chumba ma Nairobi sani osebedo pacho kuom dweche 3 ka onge kaka onyalo konyore kaluwore gi rem ma en go mano mar adhonde mag risasi mane ochwade bamne e kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z. But naona tu bado inatoa maji na inatoa samusa, sasa sijui itakuwaje. Hospitali nilirudi nikaambiwa for clinic inafaa nikuwe na 1100. Sasa hiyo hata sina hata 1 bob. Ningefanya sasa ilibidi tu nirudi kwa sababu nilifikiria clinic bado nikienda napata ni bure venye ilikuwa. Ma bende chal Samuel Omondi. Jalmano golne magina biridir ng'i kama gina chiel to podo donge dende. Nilimanage kupata fare kurudi huko thinking that it will be free. Daktari aliniuliza ati ushalipa, nikamuuliza kulipa nini? Ati si umekuja check up? Yeah. Akaniambia tu hii Kenya sasa hakuna kitu ya bure. Otero wachiel kachiel nyaka kama ne otiyoe tich manyaka sani ok onyal timo. Girem kod late Samuel ero ni gima ne gia sani ochung'. Nikikaa tu hivi mwili naanza tu kutetemeka. Kukiwa na baridi hata nivae sweater unasikia ndani, si ati hapa nje, unasikia baridi ndani ya bone mwili yote. Azin unatetemeka na umevaa sweater. Simwagike mbele watu ama isiharibu nguo. Launi emasani udong kaka konyruok ne Mark Clinton mani kod rem kendo temo umadhola manyaka sani medo mana bedo marach. For me, I'm a professional chef. Nitibiwe kidonda, ipone. Niendelee na hustle yangu ya kila siku. Kuliko kukaa chini kila saa unapigia mtu simu ukimwambia nisaidie 100, nisaidie 50 bob, nisaidie nini.
ya unajua saa kama saa hii job ilishapotea hivyo. Kanaweza pata any job yenye naweza fanya na hii condition yangu. Armstrong Sutwa, Ramogi TV. Koram gajuang dakika en prario bangsa adik marotieno chendo enoimore. Erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Yaneno ka Fred Osuru wacho no yegi jatend piny Kenya William Ruto kuom chung' ma okao dwaro mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Wacho ni en okang' makare. Odoyo Odienya wacho ni wechegi chopo ne yo makare. Bende aneno kanyo ote mar Bent Charles wacho ni wechego mag rawere manoyudo hinyruok gin weche malit ahinya. Wacho ni geno en ni gibiro yudo kony makare kendo e saa mabende owinjore. Eno bende Joni Jakababa Babake Brayo wacho ni entiere kod kata kamano wacho ni mibadhi ok nyal rume weche mag thieth. Wapeleke mambo ya health in national government. Haya, mane pachen bende. Kaito aneno ka Jalango Tieno to wacho ni wan wadwaro dongruok. Ka Ruto nyalo loko kaunti mag Nyanza to wan wamora mora waonge giraj. Thomas Kea wacho ni entie Homa Bay Karachuonyo. Mr. President tem maber wacho kanyo no mora ahinya gi chenro mag jatend piny Kenya William Ruto. Be aneno Onyango Wuod Nyago Par wacho kanyo ni weche gichopo ne makare kata jatend piny otero dongruok gi koth. Mano en gweth kendo wacho ni en gima ber ahinya. Dongruok mitero Kaluo wacho ni gin gigo mabende beyo. Honorable Kombo Eric bende wacho ni oyie gi jatend piny kuom dongruok mokelo Kaluo. Engineer Lazaro Kanyambo wacho ni chopo seche makoro nyaka an political aspirants otem lombo jopiny mondo ndikre kaka jogombulu. Ka okutimo kamano to samoro namba mar voters mawuok Nyanza biro buogo ganda chieng' yiero. Nyaka wandikre kabisa eka wabed kod bargaining power. Kato wacho kanyo ni ikruok mar yiero chakore mana sani to chakore mana ka oganda ondikore mar goyo ombulu e yiero mabiro. Mano mote mar Engineer Lazaro Kanyambo. Duncan Odero wacho ni entie madhare oyie kod President William Ruto kuom dwaro dino rode ma imayo godo jopiny. Wacho ni en okang' makare. Felix Ochari wacho kacha ni President tinde oyiego mokalo okotie kata higa kapok olimo oganda Luo entiere kanga. Wacho no mora ya Mandela ni ala mar Kibiri Ward. Bende wacho no mor kaka Ramogi TV chopeo makare. Wagoni erokamano. Pastor Juma Rundu wacho ni entiere kod wacho kanyo ni jotelo ok ema yako pesa SHA to gin ema gin e sirikal. Wacho kamano. Wacho ni jok mayako SHA ong'eyo gino wuon. Alex Ondeng bende wacho ni jaduong' Mbadi en ng'at ma jatend piny oyudo ka winjo migawo ma treasury mago ya wuowi. Wacho kanyo ni Mama Gisofi gin go kacha. Oyo yote nyakoro mgajuang chenro enoimore kikidhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
everything we did, every decision that was made, the only indicator was cash. We had less than 24 hours to ensure that all our aircraft are back to base. The most challenging period is the day that the lockdown was announced during COVID. You know, it's been a long time since we got visitors, so can we come up with a reason why we need to have visitors? Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Duto teka unusie gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni kano nyakwara Mgajwang' wadhi mbele gi weche manyien. Bende paro rawera ma nyocha onyiedhore kod chir ka ochamo jatend piny Kenya William Ruto kod wache kinde romo mar rawere manobagi kod jatend piny e kaunti ma Kakamega dweni. Jevin Oyo Kasam bende ne othung'o jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen kod penjo e romo mar jukwaa la usalama e boma ma Eldoret. Jafwambo marwa Walter Nyambaga kolonwa matut ewi rawerani ma bende nyocha oyudo thuolo mar twak achiel kachiel gi jatend piny e yor simu. It is very true that if you don't listen to the voters, then 2027 you might listen to the returning officer. Jevin Oyo Kasam. Omoro ibudho bang' mako microphone kendo weche ne otegno kaluwore kod chir mopilo godo wechego machal ni chwo chuny jatend piny William Ruto. Weche manende ka gima muol to kech ka kedhno. Ruto bang'e oporo kode wach awiye mar fwaro maling'ling' mani kuome. Sisi tunaona umempawa sana watu wa secondary. Unawapea free food primary hapo Nairobi. Unadhani sisi comrades tumeshiba? Ramogi TV nyoka thuolo kendo luwo mar yudo mathoth ewi wuoyi ma sulwe chako thinyore. Nen wuod kure to en ang'o machore. Aya e county no mar endless potential kata Homa Bay County, Ndhiwa sub county, Kosewe ward to asomo the Eldoret National Polytechnic kumane ika mugik atimo civil engineering in building construction technology kendo adake gwenge mag Eldoret kata Uasin Gishu County, Kapsaret constituency, Langas ward. E gwenge mag Eldoret Jevin osebedo kakikore kod siasa makelo jende kanyakla. Di mang'eny ibro yuda e weche mag empowerment mag vijende kata youth in politics. Oyo lero kaka noyudore kod siso mar siasa
mathoth mag nyumore loso kod galamoro mag oganda. Inspiration mara maduong' mar ngima en ga His Excellency the President William Samoei Ruto. Nikech ka ng'iye taneno ga some character traits kuome machal gi mago mane kuom babwa manosenindo japuonj Bernard Kasam. Awacho ga ni babwa inspire kabisa. Kane pok onindo to nokona ni nyathina kiyudo thuolo mora mora mar wacho gino machandi e chunyi to chak gi machando joma ng'eny kata galamoro machando ji modhuro kasto bang'e tinyalo tieko gi machandi nekech in ng'at achiel. E wi wach jatend piny biro winjo jagol lendo mag ombulu kama ilute ombulu kata returning officer. Make sure you do what the voters want so that we'll celebrate you in 2027. I agree with you, my brother Kasar, that ultimately the people of Kenya will make a decision. Kendo ji osepenja mang'eny to ere kaka nayudo chir mar wacho weche machal kama. To gima daher mar wacho kendo kono oganda luo ni luoro osedhi kendo luoro osedhi mabor kodwa kabisa. Wan vijende masani odong' ka wachung' to wawacho pachwa nikech ana believe ni gimora mora minyiso ng'ato in any respectful way oonge reason kendo onge doubt but to listen to you and take action towards the thing. Jevin, wachi ang'o ewi wachno? Ka jatelo mi thuolo ni mondi wuo, ok jatelo atela, ok MCA magweng'u, bok owadu, bok chief magweng'u, to komi thuolo ni mondi wuo gi jatend Kenya ka, ma kisungu luongo ni the Commander-in-Chief of the Armed Forces of Kenya. Nyaki bede ng'at moro manigi luor moro. Mana kaka lema moko leny kendo dal, eka kingi mag lema moko donjo. Jevin ne ok ombalo wang'e kendo nyiso chir ma ji mathoth rem bedo godo mondo losi e unji kata galamoro. Ing'eni gima ji kia ni ng'ama riek nitiere kaka itugo ga cards magi. Ing'eni ka principal ka nanyiso president ni nitiere kaka dwa ni mondo nena ka dok dala. Mano was just a psychological mindset question. Mondo at least owinj ni to ere kaka nyathini dwa ni mondo anene. Ing'eni mane momiyo no yuaya chien nikech no believe ni nabiro ga piko. Kendo no dwa nene iga kabisa mondo ng'e kaka nyalo dok. Noko ng'eyo ni mano ne psychological question mana temo play on board as a wise person mondo ayud thuolo kode kata dakika chiel mondo akone weche moko mokalo kata kanyo. Ma oke mokwongo e dweni mar 8 mar igani e gwenge mag Eldoret Jevin ne othung'o jatend migawo mar arita kwe Kipchumba Murkomen e wi okenge mag bero lwasi mar thuolo mag joma tindo kod lai mong'ith mag chano ngimagi makiny. Iyudo ka from then emana chako bire limelight. Wapenje ni koso ma en mana yor bire taya to kod mbui. Kidhi kuma ji ng'eny ji mokalo 1,000 to in ng'at achiel kuongi mor ji 1,000 gi mi make sure ni gima ji 1,000 gi dwaro emi kuongi wacho kasto badai kaka ng'ama no mi thuolo mar wuoyo reward minyalo miyori kino wuon en kwayo koro makor ka kor. E kategruok ma Eldoret National Polytechnic tende chale nade e kata odoko ni onge kod lemo kamano to en kod chia mar sundo oganda kendo miyo tend tiegruok liet mag rango ratich jopuonjre. Ka wawuoyo gi jotend school gi students at large mondo jopuonj gi tutors mag the Eldoret National Polytechnic mondo o respect the interest of comrades. Ang'o ma Jevin ong'eyo mawakia? Asome school mar maisha ka ema graduate, an asome school of life. To one of the laws of the school of life ni you must make the 1,000 people available happy is when your own interest will follow. Koro mane procedure manadhi atiyogo akono jatend piny Kenya ni wuora shida ma jo Kenya kale en kama lakini koro maduong' mogik abro bedo kanyisi ni koro mathin mantiere nyalo ng'iyo na kaka nyalo wuok ka kendo nyalo dok e gwenge mag Eldoret. To bende jatend piny William Ruto ne ochako manye kendo. Jatend Kenya kendo nogo sime mara makata wede na samoro notamore go. Kendo kata en kopenje to bro confirm ni kanogona simu mopogore gokinyi chieng' no saa 2 ema ne ngimana nobuok kabisa ka ker mar Kenya nyalo go namba mara an Wuod Atieno nyathi ng'ata mane gweng'ka. Ji neno kamano ok en achievement kendo ji osekwera e social media mang'eny ni president kogocho ni to mano ok achievement. Nyaka nawuogi ker weche mang'eny osetimore nyaka jogo mane anyuonda mane pok wawuoyo godo
kendo koro nobukore koro gona simu ka gipani ngimana oselokore nikech nawuoyo gi ker ma Kenya ka. Miyo mbaka mar sim e kinde kod William Ruto. To ker ogochona saa 2 to donjo missed call. Lit nodonjo chunya kabisa ka ker mar Kenya aneno ka Trugola golo nyinge to nambo the missed call. Noduogo mako simu koro na message ni mondo agochne mapiyo. Tagocho ne awego Nyasaye nosetele awego to nomako simu. Wawuoyo to kata eno nyalo confirm ni harakati mano wuoyo gi kerne wawuoyo go to gima na nyise maduong' kabisa no ken personal interest mara ne en interest mag joma moko kendo program no kano dhi oriembo to joma ng'eny ne dhi yudo kony. Okoni pok ne obedo kod lemo mar telo kata kamano ong'weyo telo sani. Pok na bedo ga student leader but ibrodo ga ka most of the time an ga kingmaker institution kanyo. Okoni lokruok pok ochopo ne maduong' to en kod geno ni mar ber ni mbele. Takone ni rais wan gi riwruok mar vijende kendo watimo ga youth empowerment to wan gi grants moko mane wa apply to pod pend kendo pesa pok odonjo. To ker no ashwa ni immediately ma watieko wuoyo gi simoni to ng'ato bro gocho ni kendo bro luwo wachni mar grant muwachono. Tadieri kane kero ng'ado simu some few minutes later to piene no gocho na mokona ni have been directed by the president mondo alo wachni. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Chir mar Javin geno marwa nyakoram gajuang en ngima rawere bro mi opara manyime anyateche go mag dongruok kaka dwachgi obedo. Jopiny ma Baringo koro kalo e midhiero mar pong' mar nam ma Baringo. Gino mosekelo midhiero ne jopuonjre kinde ni ma sikunde oyepo ne tam mar 3. Jopiny koro kwayo sirikal mondo obi oresgi kaka Cleophas Oluoch lero. Nen kama ne otuo chon. Geche kod ndigni ne kale. Apaya mane tudo jopiny gi sikunde. Kuonde rwako welo kod gwenge. Sani gweng'ni nimo. Mae en nam ma Baringo. Sani kae yie ma itiyo godo e ng'ado nam. Klese onimo kendo pi nyalo chopo makalo kata chongi. Kuonde rwako welo machon sani odong gunda mantiere nam. Chielo manyien ni mar pong' mar nam ne ochakore nade. Hii bahari wakati tulifunga shule ilikuwa sawa, haikuwa imeongezeka, lakini tulipofungua ndio ikawa changamoto. Maji iliongezeka kwa bahari because of rains ambayo inanyesha upande wa highlands. Chenro ni rocho nyaka chenro mag somo. Mae en aluora mar Loruk. Kae jopuonjre kwanre. Kwani odok piny. Population imekuwa kidogo sana. Unaona kwa sababu wanafunzi walikuwa enrollment yao ni 30. Lakini saa hii niko na wanafunzi mpaka wa sasa niko na wanafunzi wa 7. Nyithindo manie sikul kalo e matek. Kihondko okwako chenro ni. Kai neno karao kod nyang' nitiere ipi. Kendo rio mar somo keto jopuonjre yoro pi nam ma Baringo. Watoto wetu wadogo wanahangaika sana kuvuka hii bahari. Hii bahari ilipoongezeka, mashimo ikatokesea kwa barabara. Watoto wadogo wa nasari inakuwa shida sana kupita maji. Kwa sababu kuna mamba, kuna ipo wanakujanga usiku kutembea mpaka kwa manyumbani huko. Sirkan kaunti ma Baringo lero ni mae okentielo mokwongo ma chenro ni timore ne jodak ma Loruk e kaunti ma Baringo. Now if you go to parts of Lake Baringo, you will find that even the tarmac road has been swallowed. Not once, not twice, but this is, I think, almost the 3rd time that the stretch between Loruk and Marigat has been covered by water. Jopiny koro sani kwayo mondo sirikal odonje wachni kendo okelnegi resruok mosiko. Serikali at least kama wanatufanyia long lasting solution yenye tunaweza fanya kazi smoothly, kufuka barabara kwenda upande wa Tiati na kwenda kwa upande wa Baringo North. Tunataka serikali kusaidia watoto. Sasa Loruk nasema. Sasa maji na kucha zaidi. Hata watoto ya shule hakuna njaa ameenda shule.
Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kwa mbele nyakorom gajuang riwruok mar Kenya Red Cross bade ma Homa Bay na obago puonj ne jopiny ka ginyalo konyo kedo gi masiche mapoya kaka yoneno ni oduok chien kwan masiche mathoro juko kendo hinyo jopiny e kaunti no. Jafo mar Wali Abich ni gilet ko e kaunti ma Homa Bay. Riwruok mar Kenya Red Cross kuom higni 60 sani osebedo ka chwalo kony ne jopiny e kinde mag masiche mopogore machalo masiche mag mach, masiche mag apaya, e kinde masiche mamoko kamoting'o nyaka siro oganda e kinde midhiero mag oula e gwenge mopogore e pacho ka. Riwruok mar Red Cross e bade ma Homa Bay bende osebedo ka chiwo sir ne jopiny e kinde mag midhiero ka e kinde ne mag dhialo higni 60 nyaka ne Red Cross chak tijene e piny Kenya ne gibedo kod thuolo mar chiwo puonj ne jopiny kaka ginyalo reso ngima e kinde mag masira. Coordinator mar Red Cross e bade ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni thoth masiche mag mach e udi ikelo gi muoch mar agulu mar gas ma en achiel kuom puonj mane gimiyo jopiny kaka inyalo geng'. Dhialo higni 60 ma Kenya Red Cross osebedo ka konyo godo oganda e piny mar Kenya. Kaka Homa Bay branch ne wabedo kod wuoth miluongo ni Power of Humanity Walk. Mawa wuotho ka wapuonjo jopiny kaka ginyalo geng'o midhiero kapok otimore. Mwatimo nyasi machalo kama wakwayo jopiny ni giriwre gi Red Cross. Red Cross en migawo mar oganda. Inyalo join Red Cross kaka volunteer kata kaka member mondo ibed achiel kuomwa mondo wariwre e kony mwakonyo godo oganda. Riwruogno wacho ni nitie masiche mathoth minyalo geng' ma ok otimore, kata kamano jopiny ok osebedo ka yudo puonj malong'o e wi kaka ginyalo geng'o masichego kod bende kaka ginyalo reso ngima e kinde mag masira machalo masiche mag mach, masiche mag apaya, masiche mag nam e kind midhiero mamoko. Wachiwo ngima ne jopiny. Sama ichiwo ngima to in bende iyudo ngima. Wachiwo ngima seche ma wayudo accidents e yore mag ndara. Wachiwo ngima seche ma jomoko yudo accidents e yore mag mach, seche ma jo yudo accidents e yore mopogore opogore. To wakwayo kawuono ni jopiny duto mondo riwre kodwa kanyakla wabed e chama achiel mar Kenya Red Cross mondo mi wabed thuolo ka wanyalo chiwo kony ne jok mopogore opogore. Riwruogno bende tiyo kanyakla kod riwruoge mamoko kaachiel kod sirikand kaunti mar neno ni jopiny moyudo masira oresi mapiyo kaka owinjore kod bende konyo geng'o masiche manyalo hinyo jopiny kata bende gin kod pek e kinde ma gitiyo tijegi. Achiel of challenge maduong' ma wan go en ni jopiny paro ni Red Cross nigi pesa mang'eny ahinya ma ka wadhi irgi mondo gikonywa wa fundraise together nikech resources mwa biro go e oganda en resources ma wuok kuom oganda. Koro nitie kaka one structured mondo wa partner to resource mobilize from the community. To ineno ng'eny seche kwadhi piny kacha to ji paro ne wane mowinjo wamigi. Government ma Homa Bay recognize importance mar Red Cross e Homa Bay ka. Ma governor marwa, Her Excellency Gladys Wanga, e patron mar Red Cross e Homa Bay. Mar ariyo osetemo matek ma dwe mokalo notemo momiyo gilo ma gidwa gero regional office mantie malo kocha mondo gibed ni ka gik ma gi provide Homa Bay okan gi e kaunti ka ma ok ni giringo gidhi Kisumu e ka giyudo gi. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa kaunti ma Homa Bay wadhi nyaka kaunti ma Migori nyakorom gajuang kama moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho kotenore kod sirikal ma Migori dhi nyime kod jiwo okenge mag kedo kod mako yo ma iu kuom rawere e kuonde dak yuto ma oganda ntiere piny e boma ma Migori kama oting'o Apida, Nyasare kod mamoko. Jojo mane giler kwa kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya mapod kwan nyiri mathoth pod mako iye ma omondo. Lipot yango ni maromo 10% mag jogo madhi nyuolo osiptende e kaunti ma Migori gin rawere, manyiri, Mike Gitin ne 18. Kwan mamalo mag mako yie mondo kuom rawere manyiri, Mike Gitin ne 18 osenenore ahinya te kuonde go manwengo ji nitie piny. E okang' ma kedo kod mako yie mondo kuom nyiri e kuonde dak manwengo ji nitie piny e kaunti ma Migori. Riwruogno mar Ebenezer Community Initiative ochako chenro mar chiwo puonj kaachiel kod chiwo taulo mag ria ne rawere manyiri e kuondego mag dak manwengo ji nitie piny e boma ma Migori. Kama nigi pesa wuondo nyithindo matindo ahinya seche ma gineno malo ni mondo ng'iew ni pads. Koro kong'iewo aming'a tinwang'o ka koro owuondo nyathino mondo oterre kode kata obed kode achiel. Lipod yango ni nweng'o ma piny mag oganda ma ode kuondego manwengo ji nitie piny osimo kuom rawere manyiri donjre terruok
mondo gido omenda ma ginyalo tiyo godo e nyiewo taulogo mag ria. Gino miyo koro mako yie mondo osedhi malo kuondego. Seche moko nyathi nyabiro na ni odwaro pads to aonge pesa. Koro miya gowi mang'eny. Juu hapa PIDA sio sehemu nzuri. Hii ni slum tu, so ita reduce yo cases ya watu kukua pregnant huku. Gibedo luwadi jogo modak e slum ka gi peddlers mauso gik moko magalagala. Gin gi pesa moro matindo tindo, koro ka gimiyo nyithindo gi to yot mondo gi convince nyithindo gi madonje box margi magi need kodgi. Unapata mtoto anakuja anataka always na una pesa, una namna ya kufanya, inakupa changamoto nyingi sana, inabidi hata umnunulie mtoto tishi kwa sababu hamna namna. Director maruogni mar oganda mar Ebenezer Community Initiative Morina Kinyi wacho ni gisechako kod kar dak mar PIDA kama bende gichiwo puonj kaachiel kod taulogo mag ria ne nyithindo mathoth. Koro mar chunya nobedo malit ni kaka wan joma mine wanyalo riwore mondo wabigi organization ni mar mondo mi support nyithindo. Wabro wuotho e household door to door, wan gi list. Akinyi wacho ni ber ka piny owacho koro medo tiyo machiegni korego moko mago mag piny owacho e ting'o malo nweng'o mag jogo modak e kuonde dak ma nweng'o ji nitie piny kaka yo mar kedo kod mako yie ma omondo kuom rawere. Wan koda ka mine gi matindo, nitie mine mwapuonjo loso sabun, nitie mine moya waseyawo negi ohala kibanda, moko nitie mauso maka at least mondo mi janyuol oyud chiemo kik nyathi dhi oko. Jalup ruoth mar sub location ma Nyasare Jojo Kech wach ne gisetemo kedo kod mako yie momondo e kuonde dak kaka mano mar PIDA ka bende omor kod riwruogni mar Ebenezer Community Initiative mondo koro konygi e kedo kod mako yie momondo e kar dakni. Asa moedo parts gi jo moko kaka japiko bok bido advantage ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Koromagaji wang wachako kao yo machiele chendo ni mar oimore neno ka hote mara Onyango Beshte wacho ni wach procurement to miyo od bura wich bar jatend piny gi treasury be koro kalagi wan koro warito neno jaloch mano pache Jako Gelo this wacho ni entiere kodwa wacho ni okwayo Governor Masiaya ni kika Hodar University mantie chuny boma Masiaya kaka liekoreno gin koti mar Kanya Masumbi. Haya Chasu Wuoro wacho ni entiere kodwa chene bene engineer Freda Kelo nyakwar nyapi kadongo Kabondo wacho ni ose donjo kaka pile omora ahinya gi Ramogi TV kaka kelo wechege yo makare beno kanyo ote mar Zoom ka Peter kantie kaunti ya Migori wacho ni President tiyo matek kata koth goye oye kode kabisa washa mondo mi olos mondo mi oganda chule kata dwe ka dwe yigachiel pek ne oganda nyato jogo magin jojua kali mano pache kwa jatend piny kama no Nyakoronga Jwang na Mandela Oniala bende wacho kacha ni entie kodwa e chenro dia makawuono ano bende Jaro Soja wacho ni entiere kodwa e chenro wacho no mole ka jatend piny Kenya William Ruto okawo thuolo madhi e county Masiaya gi kaluo duto kendo kelo dongruok ne Thurwa koro okonyo telo mawuok Thurwa mondo mi okawo thuolo mondo mi giriwre gi sirikal gi kel dongruok kaluo kaka Dr. Raymond Omolo timo cha wayo matinya Koromagaji wang duoko mago mag tuke kike dhi mabor. Penje laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Anagombo mana ni aneja od nitino. Adwaro mo kode. Anadwa neno ni eno manyo dichuo machal nadi. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.
Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wanyalo timo arus mar wakiny. Iwinjo mano, Sanju bendo yie ni kiny waro arus. Pari ni gimoro ahinya. To mana machiegni kae, an adhi mae mor ma en godo ni te. To donge wacha wadhi arus mar Nitino to kik wach ne Pari, Biro bedo surprise kuom Nitino kod Pari. Biro bedo mor maduong' kuomgi. An gi buok matin Pari. Midhiero ma an adonje gi sani. Ok anyal yudo konyruok moro amora. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Kupata wimbo huu kama sikiza yako, bonyeza *860 *419#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni nyakorom jong'ong'e mago mag tuke limbe mare mokwongo e piny Kenya motelo ne finals mag tuke chan e alap ma Moi Stadium ma Kasarani. Jatend riwruok matayo tuke adhula pinje mangima Gianni Infantino ne otiyo gi thuolo mare malimo gedo mar alap ma Atlanta Stadium e kinde mane otimo limbe mare alapno ma en achiel kuom pewe mabiro bago AFCON magana 2027. Jatend FIFA noten gi jatend migawo mar tuke Salim Vuria, jagoro mong'ere migawo mar tuke Elijah Mwangi kaachiel gi jakom mar FKF Hussein Mohamed. Alabno magedo mare geno ni ibiro rumo giko higa ni achiel kuom dongruoge ma sirkal temo kotenre gi weche mag tuke Kenya to motelo ne tuke mag AFCON ma ibiro bagi e pinje mag Kenya, Uganda gi Tanzania. Correct, sir. Those are sky boxes. We have a total of 52 sky. Kama chelo nyakorom Kajwang' ne en mor kod ilo ne nyithindo matugo tuke adhula alap ma badogo e kinde mane jotugo matugo ne team mar Harambee Stars kaachiel gi jotelo mag riwruok Dr. Raymond Omolo Foundation nolemogi. Timbe mag Rudney Strikers, New Soka, Rachel Hayemba, Green Commandos, BGF, Senators, Dream Failers kaachiel gi Galaxy FC duto noyudo lep tugo. Soksi achiel kaachiel gi opiche mane chenro mane obiro tok limbe mane jagoro Dr. Raymond Omolo bedo gi alap ma badogo kendo chiwo ne jotugo matindo singo mar goyo gi jek kotenre gi dongruok mag mich mar tuke adhula. Kano wuo gi Ramogi TV, jatugo mar Harambee Stars Austin Odhiambo nokwayo sirkal mondo olosnegi wach alap ma badogo kolero ni alabno gero mich rawere kendo kowuok e lwet oganda timbe mag njore kata timbe mag njore nyalo jimbore e alworano. It's our hope here in Babadogo because so many of the kids
put their hopes here because so many of them are talented. Alafu kiangalia watu kama sisi pia tumetoka hapa. So ni muhimu sana kiwanja kaa hii kibaki. As I said, ina reduce vitu mob sana. Cause ni mtaa, ina reduce crime, cause crime pia inakam na idleness. Kenya imefika, sasa inahitaji viongozi kama Raymond Omolo. Si Raymond Omolo peke yake, wasike mkono wawe viongozi wengi. Juu hii kitu hatuta change na mtu mmoja, tunataka wawe wengi pia wafanye kitu Raymond Omolo anatenda. Wawe wengine pia waende Dandora, wengine waende Kawangware, wengine pia waende hata Kakamega. Ifanyike Kenya nzima, ndio Kenya tutakaa na wachezaji kama Nigeria. Tuko na wakina Olunga wengine hapa wadogo, wakina Oliech wadogo hapa, wakina Mugubi wadogo. Kwa hivyo mpira inalipa. So ningependa kuambia vijana pia kitu muhimu kabisa ni heshima. Ukitaka kuendelea mbele na talent yako, kuwa na heshima na utaona mfano mazuri kwa heshima yako. Today the government has done and has been a role model to this community by buying the uniform to these children because even some of the parents, they don't even support the sports. But when the children come in this field and the leaders support them financially, this is encouraging to our community. Kwa ke pacho ka wadhie penye mako kama club mar Brighton no wuoka chien gola chiel kendolo Manchester City gonde ariyo komachiel tuke adhula league maduong' piny mar Ingresa mano bagala American Express Stadium.